kamori tokara chandorani to okiera tokara tagorani to okidwara ka okidwara bende okadwari koponi chaya tabenda chai koponi chaya tabenda chai kopona rajni ibendi rajna kama rajni ibendi rajna kopona jogi ibendi joga kopona jogi ibendi joga kaiera ekabenda eri kailura ekabenda luri. Yudore Radio Ramogi kelo wa isabirie wange mar odiechieng'. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Cartoon Radio Ramogi. Radio Cartoon Ramogi. Weche manyien gi Collins Okaka. Pinyo wacho koro chano uso tamala 15 mag shares mag kambi mar Safaricom ne kambi mar Vodacom Group Limited manego ne romo shillings bilion 244.5. Kumachielo pinyo wacho mar kaunti ma Nairobi koro medo kwano omenda mijuogo kuom jochung' nyamburko kochakore dwe mar 7 higa manyien. Kumachielo ni johala Magrech kachiel kod jogo mantiere sekta no mar lupo e kaunti ma Migori sani koro nyalo neno lokruok e ohala magitimo kaluwore kod okenge ma piny owacho mar kaunti ma Migori nyose kao ka konyore kod riwruok moro ma ok mar piny owacho e miyo gi tiegruok kaka ginyalo kano rech magi ma ok giyudo lal. Kamora mora mintiere nyakuro magajwang' arwakini machiegni Sirikal koro chano usa tamalo 15 mag mwandu mage kata shares magin godo e kambi mar Safaricom ne kambi mar Vodacom Group Limited e nengo maromo shillings bilion 244.5. Okang' makamano dhi weyo sirikal kod atamalo 20 kende mag shares mage kata kanyo mage e kambi mar Safaricom kowuok e atamalo 35. Okang' mabende chal kagima koro chako nyuolo liet mathuolo machuok mokalo jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro owuok oko kako ne sirikal nyaka koro manye yore moko maginyalo yudo godo omenda magidwaro tiyo godo chenro mopogore mag dongruok. Ndindi Nyoro wacho ni okobibuok kata oganda jo Kenya kik bed kod buok ka sirikal biro chako uso shares mage e kambe moko kaka e bad migaono mar teko ka okoni sirikal pod ok oketo ikruok makare mar neno ni chenro magin godo mag dongruok otae lwasi makare maonge mindni kod chenro mopogore kaka magisekao mar uso shares magego. You can be sure before elections they'll have sold the other stake. Some of it they'll actually sell to NSSF. Because you don't need to have been inside government for you to learn how the government is thinking. The government is lazy to grow the economy. Because when you grow the economy, it is when you get revenues to support the growth of infrastructure. And since there is no growth in the economy, so we are now looking for shortcuts. And I can tell you for sure, this is just the beginning. They'll divest even from the other stake. Because no one wants to bother. Hakuna mtu anataka kuchoka kufikiria. Naona Safaricom iko pesa uza. You now hear about selling a stake in KCB where the government has around 19%. Very soon you'll also hear the energy sector. And that's not even the problem. The problem is that we are selling these assets for a song. There is no way the government can purport to sell Safaricom at a valuation of less than 2.5 trillion, other than if there is self-interest or incompetence on the side of government. Eseche gogo bende Ndindi Nyoro seyo sirikal kod kaluwore kod paro magin godo mar biro juogo jogo mabiro tiyo kod apaya maduong' michano ger mar Mau Rironi maokoni oganda jo Kenya chulo suru maonge kaka inyalo kendo chak bi juog gi omenda ka gitiyo kod apaya ma kamano. Kumano Ndindi Nyoro dwaro mondo mi sirikal olok pache kaluwore kod chenro magin godo ka okoni nyaka sani oganda jo Kenya tiyo kod apeyni madongo mathoth e pacho kaendi maok gichulo omenda mora maonge kaka opayano manyien koro ibro dwar mondo mi ojuog gie. Now that we have another source of the sale of Safaricom stake, why can't the government
invest some of this money into a road, and especially Nairobi Mau Summit Road. Why? That a Kenyan in the western part of this country, from Nakuru all the way, who pays pay, who pays VAT, who pays fuel levy, again is made by government to build their own road. Because paying toll is basically government abdicating its job to provide public goods and telling Kenyans, tumewaletea hawa watu mujisotu mujenge nao barabara. That's basically what the government has done in that road. That the people from Nakuru all the way deserve, like any other Kenyan, to use that road for free without tolling. Kumachelo eni piny owacho mar county ma Nairobi koro chano medo omenda ma ijuogo kuom weg matatu kaachiel kod johala ma chungo nyamburko magi e chuny boma ma Nairobi kochakore dwe mar 7 higa manyien. Omenda ma kamano igeno ni biro konyo e tayo chenro mopogore opogore e chuny boma ma Nairobi. Manen kaluwore kod ler manochiw kod piny owacho mar county ma Nairobi ka bende omenda no sirikal geto choko osuru maromo shillings bilion 69.9 kokalo e choko ma kamano kaka miwa ler kod Martino Nyango. Johala kod jogo matiyo chuny boma Nairobi igeto medo sigo mar chulo osuru ewi kony ma gisebedo ka giyudo kowuok kuom tend county ma Nairobi no. Ma obiro bang' ka tend county assembly ne okalo chik ma kamano mane oyango kwan omenda ma ibiro chul gi johala go. County ma Nairobi geto choko omenda maromo bilion 46 kod milion 900 omenda mabiro wuok kuom johala weg lope kanyakla kod weg nyamburko kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Omenda mag chungo nyamburko idhi medi kuwuok e shillings 300 nyaka shillings 520 odiechieng' ka odiechieng'. Ka county no nigi kuonde chungo nyamburko maromo 16,900 manengo gi duto koriwo romo bilion 4.3. Moses Ogeto en jaleg wi kweth mathoth e county assembly ma Nairobi. You cannot charge a parking fee of 300 shillings. That's why we have traffic. If you want to access the city, you should access it with modernized facilities like matatus when you want to come the CBD. If the finance bill comes and increases, we may reduce even congestion in the city. If we do collect a lot of revenue, it will enable Nairobians to expand. E report mane ochwal nyim komiti mar budget e od bura mamalo, lesen magute mag ohala omedi gi atamalo 15 nyaka shillings 74,000 ka nengo gero ot achiel en shillings 79,000. This policy, if it's followed due to the latter and also the finance bill is brought before the house, Nairobi can finance itself. Chik makama e makoro biro konyo chuogo chik omenda ma higa 2026-27. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja osebedo ka yuago nok mar omenda mosebedo ka thiro chenro mag dongruoge e county no. It brings you the question now, where do you align resources? Do you put medicine in hospitals? Do you clean the city? Do you feed the children? Do you put it all into one issue? The only way you'll solve these issues, no matter whether it is NMS or Badi or Sakaja, whoever it is sorting out the financing of the city. Ne Radio Ramogi and Martin Onyango. Kodhi nyime kod weche manyien e hono madimba wadonjo e county ma Migori kama idoni piny owacho mar county ma Migori kokale bad migaono mabende rango weche mag lupo kaachiel kod mwandu mag nam kakonyore kod riwruogno motisi ni Latis. Dhi nyime kod tiego jolupo koda ka jogo mantiere ohala mag rech mar neno ni ok giyudo lal kaluwore kod rech magiuso e yo ma owinjore bede ni gikano godo rech ma kamago. Kuwuok county ma Migori Jojuma ni kod ler mathoth. Lipod mogol kod migawo ma pithre county Migori yango ni jolupo jopith rech kaachiel kod johan rech yudo lal mar atamalo 40 mag rech nikech koso yore makare makano rech. Jolupo johan rech kaachiel kod jopith rech mathoth osebedo kod pek kano rech gi e kinde ma girito chiro malong'o. Mayo sime moko kuomgi uso rech gi nengo moyweyo ka giluor ni pone koro gibudho to gidhi kethore. E okang' ma duoko piny lal ma jolupo jopith rech kaachiel kod johan rech osebiro ka yudo nikech kethruok mag rech, migawo mathiedhe county ma Migori ka otendore riwruogno mar Latis dhi nyime kod puonjo jolupo jopith rech kod johan rech mamine kaachiel kod rawere e yore makare mag rito rech mondo koro kik gikethre. Wasebede training for like 5 months mono chako ng'eyo godo program ni kendo wasebedo gi jopuonj mopogore opogore e yorwa mar rito rech kendo kaka inyal kaw rech kendo kaka inyal golgi ma handle gi with care.
puonjwa kaka wanyalo handle fish from the lake to wachope chiro. Gi sani kendo wanyalo yudo kaka wanyalo tiyo gi handling methods kaka tiyo gi gloves, luoko rech maber, tiyo gi yore mabeyo beyo mok nyal miyo rech kethre kata rech ukos yudo market. Distributing various inputs that they requested for. We are looking forward to improved productivity. We're looking forward to better prices for their products. We're looking forward to more empowerment for the young people, especially the young women in this sector, as it is the focus of the program. Eboche ni bende jopith rech kori puonjo kaka ginyalo pidho rech mabeyo mabende koro nyalo miyo gir chiro e piny Kenya ka achiel kod oko mar piny Kenya. Waseyudo trainings mang'eny gi support mang'eny. Technical support waseyudo to gi puonj manyalo miyo watim pith mar rech e yo makare nikech wan watimo fish cage. Waseyudo puonj kaka wanyalo pidho rech, wanyalo miyo gi chiemo e yo makare, amount wanyalo miyo gi to be kaka wanyalo rito gi mondo wa produce quality harvest. Kaka group be wanenore ni wadhi timo a lot of production nikech koro wayudo support mag inputs mondo watim export even to outside Kenya, not within Kenya. Mine gi nitie aprons mimiyogi ma konyogi seche ma gitiyo ma ok ni chafu lwar kuomgi. Gi gloves mondo mi chok rech kuth rech ok nya chuo, gloves mipogogi. Koro gini focus on johand rech ma sana mar involved in wala mag rech. Koro mae momiyo o focus so much on mine gi yudhe mabedo promoted into fish business. Apisa maduong' e migano mar kaunti ma Migori Jojo Chola wanjo pith rech, johand rech kaachiel kod jolupo madawere kaachiel kod mine bende oseyudo masinde mag kano rech mondo koro rechgi koro kik kethre. Ochola wacho ni masinde gi dhi konyo duoko piny kethruok mag rech ma osebedo ka koro kelo lal mathoth ne jolupo, jopith rech kaachiel kod johand rech e kaunti ma Migori. Gik michiwo ka gin gik machalo kaka cooler boxes madhi konyo mine wa rech makethore bang' ka koro oseoero. Nitie gima koro nyalo kete rech nyalo bet muda mang'eny moloyo. Ne Nyakalondo Maramogi koke kaunti ma Migori, an Jo Juma. Weche gimedo chopo ni kamora mora ma intiere nyakoro mngajwang' mnako kale Nyakalondo mar miero Maramogi wadhi nyime bang' nyiri machuok. Imedo winjo weche manyien gi Collins Okaka. Chenro ma osebedo kadhi nyime mar rango kaka iketo e tim tend loch gwenge kaachiel kod kedo kod midhiero mag futo mar yamo kor lwasi motisi ni Daka kaunti ma Siaya nyaka sani nenore ka gima osekelo lokruok ne jodak ma e kaunti no kaluwore kod okenge magisegoyo nyaka sani higa achiel nyaka ne chak chenro onogo kowuok e kaunti ma Siaya. Jo Jamolo miyo waler mathoth. Kano wuoyo e kinde romo mane gibedo godo gi jopur e sub-county ma Ugunja, jakom komiti matayo chenro midendo ni Daka Noero Migosi Daniel Nyambok nolieko chenro magin godo mar chwalo chenro no e kaunti ma Busia kochopo higa manyien. Watemo timo nonro kaka wasebet kwa dhach e wuodhni mar higa achiel to kendo wayudo duoko makare mabiro miyo wa thuolo maber ma wadhi ng'iyo mondo mi wa move higa ma wabiro. Higa manyien wabiro temo mondo wadhi Busia mondo wachak the same program e Busia. We work closely with the communities to strengthen their capacities in various ways to showcase that climate change is workable through resilient farming practices. Ka director mochung' ne weche mag alwora e kaunti ma Siaya Migosi Gabriel Oduong opuoyo chenro no ma owacho ni osekelo lokruok mar ria e weche mag kedo gi lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi. To ahinya gima ne dwa sung kuom chenro mar Daka en kaka giketo tudruok gi jopiny. Waneno adier kata ke oromo wuok sani kinde ma kamagi gimine jo ywagano wanie kech mar alot. Sani aneno ka minego nigi adier ni alot ok chandgi, ginyalo yudo alot moromo gi chamo to maber mogik ni seche moko giyudo mang'eny moromo yete tere siro mondo gilok pesa gimed kodo yuto gi. Giwacho magi ka jopur e wards abich ma chenro no osebedo kadhi e nyime kotelnegi gi Gabriel Okumu Ger kod Nicholas Otwera bende ofulo kaka chenro no osekonyo gwenge gi. Agoero kamano maduong' ne Daka program osekonyowa e weche mag pur, osekonyowa e weche mag public participation, to osekonyowa be e weche mo address go climatic change. Obedi kulni, obedi cham mwapidho,
wan gi chenro mwaseketo through Daka program mamiwa yo mwalose gigi. Osekonyowa kata i puonjwa gik miluongo no public participation. Watiyo nade gi jopiny kod county government. Wagoyo kamano Daka kuom mago mag setimo kendo kuom ya wang' rowere ahinya e yor tudruok kata neno kaka warito alworawa. Molo duto e weche mag pur. Korka kore to jaduong' Victor Otieno Maura to jiwo ber pidho palm oil mowacho ni bende konyo e rito alwora kopogore gi kelo yuto. An japur mar cham miluongo ni oil palm. Koro i program wa mar Daka ni ka jothurwa okete piny kendo opidhe malong'o, gibiro bedo kod yuto malong'o kendo kata kor lwasi majachandgi nikech chieng' ng'eny kata nikech pi opong'o piny maduto dhi dok chien. Koro amor gi program marwa ni kendo obro konyowa. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Nyakora Mugajwang' ka kora tiyo kuch manyen mana kelo ni magi thund wechego ka keto gi eyo machuok. Piny owacho koro chano uso 15% mag shares mage e kambi mar Safaricom ne kambi mar Vodacom Group Limited e nengo maromo shillings bilion 244.5. Piny owacho mar kaunti ma Nairobi koro chano medo kwan omenda mijuogo kuom weg nyamburko koda ka johala e chuny boma Nairobi kochakore dwe mar 7 higa manyien. Kod mana kaka ni winyo kuke kaunti ma Migori en ni piny owacho mar kaunti no ka konyore kod riwruok moro ma ok mar piny owacho motisi ni Latis. Dhi nyime kod tiego johala mag rech kaachiel kod jolupo e yore ma ginyalo tiyo godo e kano rech gi ma ok giyudo lal ma ewi rech ma gitere chiro. Saboro gi soche kuin kod thuolo machielo mar yudo weche manyien e yo machuok sa 10 kaka pile. Weche manyien e yono madimba ka thoth gi gin mago motuch kuke kor gwenge. Erokamano kuom bedo kod chakre sa 12 nyaka sani. Milton Ochieng' biro kod weche tuke bang' yire machuok kende. Mago ne weche manyien gi Collins Okaka. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke ni manen kocha mar Harambee Stars to Muidin wacho ni tugo mar adhula mar Mashemeji Derby madhi timore Jumapile kin Gor Mahia gi AFC Leopards dhi bedo e rang'iny mamalo mokalo. Kaluwore gi Muidin, esechigieki ma AFC Leopards wacho ni gitemo duoko e form mane gintiere chon. Gor Mahia ok osebedo maber e defense kanche nologi gonde 4-1 gi tim mar APS Bomet. Leopards hivi karibuni naona mechi zao nyingi wameenda sare, wana matatizo nafikiri katika ufungaji, na sasa sijui ni wachezaji wenyewe au ni mambo mengine, lakini ufungaji wao ni uko butu niweza kusema. Na Gor Mahia hivi majuzi mechi yao ya mwisho wamefungwa na matokeo ambayo ni ya kushangaza, lakini mpira huwa inakuwa ni hivyo kama nimesema siku mingi. Kwa hivyo ni dabi ambao safari hii huwezi kusema nani yuko juu. Kocha Nwero machon mar Bandari bende wacho ni Gor Mahia ema sani koro nigi sun mapek mokalo kaluwore gi bedo ni ok gidwa ni mondo miologi tuke 2 moluwore. Hapa sasa wale Leopards wetu wanaingia pale kama underdogs. Kwa hivyo sidhani kama wakuna pressure hivyo. Wenye pressure ni Gor Mahia wamefungwa mabao 4 hivi wiki iliyopita. Kwa hivyo wao wanaweza kucheza na tension zaidi, lakini Leopards mnaona kama wanaingia kama underdogs. Kwa hivyo sidhani kama watakuwa na pressure yote. Wao ni kuingia na kuperform. Gor Mahia ndio wako na pressure, hawezi kubali kushindwa mechi 2 mfululizo. Komachielo ni Nairobi United biro manyo ngirruok e lig maduong' ma pacho kae chiema bende gidhirakore gi tim mar Mathare United odhiambo ma kawuono e alap ma Dandora. Nairobi United ni e thuolo mar 10 e lig gi point 12 ka gin bang' tuke 6 eka Mathare United ni e thuolo mar 16 mana gi point 1 tok Nairobi United. Tugo ma kamano biro mana bang' ka nchenolo tim mar Nairobi United gi tim mar AS Maniema mawuok DR Congo e tuke ma group stage mar group B mar CAF Confederations Cup e alap ma Kasarani. Nairobi United biro dok kendo e tuke ma Continental e tarik 25 ma dwe manyien sama gibiro bedo e pacho ka gibiro gocho gi tim mar Azam ma Tanzania e paw tuke ma Kasarani. Telig maduong' ma piny Ingereza en ni kocha ma Chelsea Enzo Maresca okwedo malich jotugo mage bang' ka nologi gonde 3-1 gi tim mar Leeds United mantiere piny e lig.
kweth mar Maresca noero ne okotugo maber e first half, gino manomiyo tim noero telo gi gonde 2, kaeto bang'e noero ne gimedo gol mar 3 kokalo kuom Dominic Calvert-Lewin manotieko ni gonde 3-1 kanologodo tim mar Chelsea. To kaluwore gi mano, tim no ero mar Chelsea kokalo kuom kocha mare Maresca iwacho ni ne okotugo maber, ka Maresca wacho ni onge jatugo mar Chelsea manochiwo nyalo ne duto e tugo makamano. Magi weche tuke, nyinga Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Saina birio kalo dakika 20 tiende ni thuolo na mar bede studio serumo kato rumo kikisudi nikech Kasuku Rafael dwata ye chendo mar Donse kanya sach kuri timorita kinywa tudre kinya sangwene wange kao kamano sapagario mar odhiambo wa Rome Ramogi TV wadhi wapenje Laktar Oriti Masani. Si hailala Wimuro chano chunya jokanyanam Amor katugo banjo achomo godo Kenya siya ipachu Wimuro chano chunya jokanyanam Amor katugo banjo achomo godo Kenya siya ipachu Donginyo chanyi soni ugenyo nyulo tuoni Sani achogo sipu nadang Joshua Majakargerwa Donginyo chanyi soni ugenyo nyulo tuoni Sani achogo sipu nadang Joshua Majakargerwa Mugijo yo inawe rogitimene Iwo ima chalo sungu iloyo moko magoyo dogitongi Mugijo yo inawe rogitimene Iwo ima chalo sungu iloyo moko magoyo dogitongi Mudele na waya luongi osipna Arango mina piyo wagi merita gena inya baba Mudele na waya luongi osipna Arango mina piyo wagi merita gena inya baba Ayo Kanyanam Amor katugo banjo achomo godo Kenya siya ipachu Wimuro chano chunya jo kanyanam Amor katugo banjo achomo godo Kenya siya ipachu Donginyo chanyi soni ugenyo nyulo tuoni Sani achogo sipu nadang Joshua Majakargerwa Donginyo chanyi soni ugenyo nyulo tuoni Sani achogo sipu nadang Joshua Majakargerwa Mugijo yo inawe rogitimene Iwo ima chalo sungu iloyo moko magoyo dogitongi Mugijo yo inawe rogitimene Iwo ima chalo sungu iloyo moko magoyo dogitongi Mudele na waya luongi osipna Arango mina piyo wagi merita gena inya baba Mudele na waya luongi osipna Arango mina piyo wagi merita gena inya baba Ayo Joshua yo jogenya Usiep kombo albati kibarasa Mutula vende Wendi eritore Joshua yo jogenya Usiep kombo albati kibarasa Mutula vende Jakagir Joshua jogenya Joshua Wadugenya Inga magendo
kego yengo pati inga maluoro kega banga odongo bende inga mageno kego yengo pati inga maluoro kega banga odongo bende oi machalo sungu yoyo baba ye yeshoyo tata mwanzo yo osiepa ugo yasembo pitan iwuta lego prezia odhiambo bende osiepa ugo yasembo pitan iwuta lego prezia odhiambo bende nyakwar kwano marayi yakage uima onge nyego kata sunga babayo nyakwar mwano marayi Gatager, uima onge nyego kata sunga babayo Modu modu Windi eritore Joshwayo tukenga Usip kombo albati kibaraza Mutula bende Windi eritore Joshwayo tukenga Usip kombo albati kibaraza Mutula bende Jakagir Joshua tugenya Jakagir Joshua tugenya Inga mageno kego yengo pati Inga maluoro kega banga odongo bende Inga mageno kego yengo pati Inga maluoro kega banga odongo bende Oi machalo sungu yoyo baba ye Yeshoyo tata mwanzo yo Osiepa ugo yasembo pitan Iwuta lego prezia odhiambo bende Osiepa ugo yasembo pitan Iwuta lego prezia odhiambo bende Nyakwar mwano mbaraye Yakage uima onge nyego kata sunga babayo Yakwar mwano mbaraye Yakage uima onge nyego kata sunga babayo Ayo Windi eritore Joshwayo tukenga Usip kombo albati kibaraza Mutula bende